Kanisa kaka in iwuon ichung'ne log tich mar dolo mar Anglican, kendo iromo gi jotelo mopogore opogore, iromo be gi jopiny mopogore opogore, ok mano oganda Luo kende, joma wuok e Kenya mangima, joma wuok e oko mar Kenya bende mabiro kendo dwaro wach Nyasaye kowuok e kanisa. Ting' mane ma kanisa nigo mar konyo japiny e yango telo makare kod konyo telo manitie e rieyo gik ma samoro bam manyalo miyo tendgi nen ka telo mobam? Gik manok. Mokwongo en ni kanisa nyaka wasewacho mani kinde malach, to yiena mondo anuo ni kanisa nyaka bed e rang'iny ma ok oyiengore konchiel. Mano mokwongo. Nikech sama oyiengore konchiel to ngeche ni wadhi wito bath jopiny konchiel. Gidhi neno ni ng'ani ja joma kwedo kata ng'ani ja sirikal. Nyaka kaka kanisa wabed wachung' e diere. Ka jogi timo maber to wanyalo sirogi, ka jogi timo maber wanyalo sirogi, koni gi koni katimo marach wanyalo bende kwerogi. Omiyo kanisa mokwongo nyaka we kawo konchiel. Mar ariyo ni kanisa nikod thuolo mar puonjo jopiny kit telo madwarore. Gima ber ni molo ahinya kaka wan jokristo kata mana josalam wetewa, wan kod andiko, to andikono fuononwa kit telo madwarore. Kidhi andiko tibiro yudo Tito biro fuloni kanyo, Timotheo biro fuloni kanyo kit telo madwarore. Ok gin telo madwarore e kanisa kende, gin telo madwarore ne ng'ato ang'ata madwa telo ne oganda. Nyaka obed kod chir mar puonjo ji kendo fulo gigo eko mar wacho ni kuneno telo ma kama, uring mabor kendo kik udhi, gouru kogno telo ni gi ma gi ma gi ma. Kanisa nikod thuolo mar timo mano. Mar adek, kanisa nikod thuolo malach ahinya mar kelo ogendini kaachiel kendo chako puonjogi ratiro margi, ratiro maggi e weche mag dongruok, ratiro maggi e weche mag yiero jotelo ma gidwaro, ratiro maggi e neno ni gidhi maber e yore duto ma ok ng'ato omayogi ratiro gigo. Nikech kinde mathoth ineno kata ka jotendwa moyier pogo bursary, kipogo bursary e gweng' to ing'e ni japiny wuok mani eh ya MP ni to ber, yawa MP ni to ber, opogonwa bursary. Bursary no ok en mare, ok ogole e account ne, ok ogole e foundation ne. Mano osuru mari kod mara ma oyiene ni mana ni mondo oriti kendo mondo olos ling'any mar kaka gini ipogo ne ogendini. So sama wasechako nyiso oganda gik ma oganda gik machalo kamago, to gifwenyo ni jogi kar ok gin nyiseche, jogi gin jotijwa. Nitie osuruwa ma ochung' ne neno ni wayudo school fees mi nyithindwa itero go skul, koro kelonwa mana mawa. Ok onyiso ni nyaka watamre miyogi luor, nyaka wamigi luor, to ok wachak lamogi nikech koro nyo miyi bursary mar siling 8000. Mano osuchi moduogoni. Mano thuolo ma kanisa kosebedo ni ok okawo koni gi kocha to nikod chir mar puonjo gik machalo kama. Gin gik mang'eny waluongo ni civic education mar yango ne oganda mondo gichak ng'eyo ratiro margi. Ae biro miyo gichako chung' motegno. Kikelo na siling 50 ni mondo ilokago, takoni no nyaka ikuong ikelnwa pi manye isingo kani. Kikelo na siling 200 tikoni bwana dhi go joka, takoni no ok abi go jogo nikech ng'acha ema nyokelonwa medical camp ka momiyo wuora nyoyudo thieth. Koro ibedo goteku, inyalo chung' minyon piny motegno mikwer ng'ato. E kinde ni kanisa bende osenyiso telono.